Ageno ni jotelo biro winjo ywak kendo konyo mine kaachiel koda jodak mamanyo pi maler mar modho. Ka wadhi nyime ni piny owacho mamalo koro osechako chenro mar chwalo taulo mag ria e kauntis 47 pachoka maneno ni okonyo jopuonjre manyiri e bedo kod lwasi makare e sombgi seche ma gineno malo. Jagoro mongirore e tend migawo mar kit chwech Anne Wang'ombe owacho ni apise mag jood buch kauntis moingo 35 oseyudo maggi ka koro modong' igeno ni idhi chiw machiegni. Kane loso boma ma Kisumu kawuono, Wang'ombe bende oyango ni piny owacho oseoro bilion 1.5 mag dongruok ne kauntis 47 duto kokalo e apise mag women reps mondo okonygi e chenro maggi kaka mag pogo basari, siro yudhe kod johala matindo. Through the State Department for Gender and Affirmative Action, money meant for the third and fourth quarter, whereby a total of 25,000 students are expected to benefit from BAS. An article that is in the papers today that is talking about sanitary pads, and it says that the State Department for Gender and Affirmative Action did not have proper audited accounts. For the record, the State Department for Gender and Affirmative Action only got the budget for sanitary pads last